iseyo ng'a nikech jotelo bende koro sere sirikal seyo nema seyo ng'a idni winjo kata mnogai mar Azimio bende koro seyo kata mna sirikal maduong'. An gima nyalo wacho ni piny sano chiew piny nigi lony kendo dhano nigi tiegruok e okang' mamalo sana king'iyo e bombe madongo machalo kaka Nairobi ka. Shifting blame game ok en gima ber. Sama ngima dhano onge ngima dhano marach. Obed kata ng'ama wiye olokore, dhano te en gi ngima kendo ngima te gin important. To nitiere sister agencies. Kiluwore kiwacho wach mibadhe ni mondo mi a structure obedi mager e Nairobi ka. Nitiere okang' mokale. Ok en migawo achiel ema golo license wuok e migepe mopogore. Kokwongo mondo mi iketo kambi magas nyaka ikwong ibedi gi gimiluongo ni lo. To lobni kisebedo godo to samidwa gere to ni nyaka ichako gi okuta ni joma chiwo wall approval mar okuta ni en Nairobi City County. Nairobi City County kendo permit mar gedo nitie Nairobi City County, nitie National Construction Authority. Magi te chiwo permit license matimo ang'owa mar gedo. To samidwa gedo nyaka ichiw ni tang'o midwa invest ka. Samitu me invest to gibiro penji ni to kochopo kiyo makama wadwaro mar NCA. NCA bende kidhi to gikoni gidwaro mar Nairobi City County approval mar Planning Act. Kidhi kendo okang' machielo ginyisi ni wadwaro mar NEMA. Koro gigi ok owene ng'at achiel, migawo achiel autonomy mar chiwo license. To jo Kenya mana kaka pile wahero ga shift blame game. Sama gimoro mondo ji ng'ato kaw responsibility ma wach ni mane nyawo adiri makende gimotimore muradi en gima jotelo te including jodak nego okaw responsibility mondo gibed accountable nikech kiny notimore kamachielo. Nikech king'iyo kata mano kembe nitie mang'eny Nairobi ka magolo kata mana minyaga kod solid and liquid waste. Gipuka to donjo kinde kama ji odake. Kidhi Baba Dogo gigi timore ji neno. Kineno kata woche Nairobi River. Nairobi River. Kidhi area ma Kariobangi Light Industries. Kibiro area mar Embakasi ma Kone ma South. Area mar Enterprise Road. Kibiro area ma South B. Gigi timore to nitiere agencies gi te gin gi representatives madhi nyaka kuonde ma gigi timore. So anaparo mana ni en responsibility mar ji te. But king'iyo mos nitiere jopiny kaka an omiyo responsibility mar wuoyo on their behalf. Katiba wacho maber ni authority mara kaka japiny kaka jadak ma Kenya akete kura tawe balot to ng'amo wuok moyier cha en gi sole authority mar represent views mara gi voice mara e kuonde e migepe mopogore gi. So achaka duoko gina direct ne MCA, MP, women rep, all elected leaders nyaka ker ni waduto jomose yier mani office onego kaw their oversight role. Oversight role ok en mana e od bura kende. Oversight role require ni nyaka iwuog oko nikech chik wacho ni kin ng'amo yier nitie odiochieng' ma nyaka iket kando midhi go mbaka kod jogo moyieri. Tipenjo sama idhi timo public participation ochalo kaka baraza. Tiluongo stakeholders te. Tiluongogi tipenjo ni area makama, jodak makama ang'o madiyou, ere kama gini diyou godo. Kanye mibiro winje ywak jopiny nyaka ng'iyude ng'at mowacho ni gas moro leak kama kama, ng'ato puko pi marach kata chemical e dho aora makama. Kanye ma in kaka ng'amo yier ibiro kaw petition makoro jotelo bende ok osebedo kata mana ka chwalo tijgi yo makare seyo jotelo kamano. To ben mar kwadhi kapok wadhi nyime kata mana gi thor wach machielo nikech ang'eni cases buche makamagi piny Kenya ka gimoro osewuok okacho ng'ato wacho ni koro ywaga ng'e nwakia nang'eyo nakia ang'o watimo sani kama kaka jotelo mano mar geng'o masiche mar mondo mi kik muoch kuonde mamoko nikech sani ji nigi mbala dhola mago mag wang' to ok en adhola makare kiwuotho e suptende kata mana kidhi kama
mana masira ma kamano timre ka dakinye nyaka sani wang'e ni nitiere jok ma bende koro nitiere jot e sikunde mopogore opogore skul bende jok nyal chomore godo tir e yo makare odiochieng' manyoro neno kata mana ka jodak mamradi bende nawacho ni chal ka gima nitiere leakage mar gas ma bende timore doneno kata mana ka